demonstration manen toka okil moro bore Nairobi kae ne oyango ni chenro makamano en ataro mar chik. Agwanda wach makama dwa ni riwe kod wach ni mogik. Aput mabende jatend piny Kenya William Ruto yando chuogo motel ne kanyo kod Professor Makau Mutua kaka jakom jalupne en jatend LSK Faith Odhiambo mar mondo mi obi ononane kendo many yo mar chulo jogo mayande oyudo hinyruok kata jogo mayande oyudo hinyruok kata jogo ma joggi notho e kinde ng'anyo mosebede pacho kae. Aput makamano kalure kodi en ataro mar chik kalure kod ng'at manochwalo bura e doho koso winjo bed no bedo kanyo mar mondo mi weche mag chudo ma jo Kenya moko osebedo ka dhiro. Raila Odinga medo osebedo ka dhiro chenro mar chulo victims. Owinjo bed ne time yo makare kata owinjo bed ne time yo machalo nang'. Kachiel kod wach ni mogik. Adwamna duoko wadwa ni Dr. Mark Matunga ni okwaping e-citizen to wawacho ma ni procedure manyaka lu. To koko luwe to koko timore maber to gibiro dhi e court. To ka ji odhi e court kiko wach ni o blame the media nikech the media ma wache ni President Ruto en President Ruto e jatelo to gimoro amoro muke executive motere do nyiso ni no support gino to no winjoro nwang'e maling' mariek moro e weche mag chik kuom jogo mondiko. Koko yudo magigi odhi tigolo oko nyiso ni jok ma ene magino duogo ne ene wich. Ta enya kadwa wacho weche mag koro panel manoket mondo ng'iyani to nyithindo manyocha negi e Gen Z to nyithindo manyocha ogo bunde mamoko pod nitie osiptal. Naneno ka CEO Magelo wacho ni Kenyatta nyithindo moko pod nitie kacha manyocha ogo bunde ma pod ok nyal chulo bill. Nowacho ni ibiro thiedhgi nono. Ok en mana Kenyatta, en kuonde moko Kisumu gi kuonde moko kata Nairobi ka ji mang'eny. Ma e chunya en gima ber kabisa. Ta ahinya aparo ni nitie gimiluongo ni Kenya Human Rights Commission mang'iyo weche mag chik mag rights mag ji kumo bedo violated gi kundo kumo bedo violated ging'iyo ni to timore nade. Jo piny wacho ni de ber ni kikundi miluongo ni Kenya Human Rights Commission emano winjoro bed nikech chulo gi pes Kenya emano winjoro bed ni bedo kumoro achiel to wacho ni yawa josurwa nyocho hinyo jogewa wang'iyane ni to wanyalo chulo unade. Ok nyal bedo maber kaka mama moro nowacho ni unego nwa nyithindo kaeto mondo chulwa koro udwa chulo wanade. Iwinja gima nyaka wawach en ni gini okosetimore maber. Mwawach ni pole uru kuom jogo manosetho, pole uru kuom jogo maonge tiende gi lwetegi, jogo mok nyal wuotho sani. Waneno ni nwatimo makosa moro matin. Owning up to the responsibility ni nwatimo makosa manogou nikech jok mano ochielo gi maginago jogo moko ni e utegi kendo dak maber kabisa. Gima dang' wawachi ni ka ng'ato dhi e court kendo dhi e doho mowacho ni gini ok owinjore obed kama, owinjore obed ni Kenya Human Rights gi jomoko ma nitie kanyo go mowinjore owinj wachni, court oyiene mondo winji. To I agree with Mark ni gik madhi e court duto ogiricho. En mana ni nafas ni ema nyaka wang'e ni seche moko watimo gik moko ina hari kata watimo gi haraka sana. Kwadwaro ni mondo ng'ato dhi e court mondo ng'ato chungicha mondo process no kata nobed gima ber otimre nade o delay. Iluongo ni justice delayed, justice denied. Ikia ni gini nyalo dhi for how long? Onyalo dhi mwaponu will ni election ochopo nikech seche moko nok en idea mar sirikal, seche moko ne en idea mar opposition mawacho ni gigi wa among the 10-point agenda inyalo paro mano winjore ong'i. Dipo ni ne en idea mar opposition gi Honorable Raila Odinga to ken mar sirikal, koro wanyalo time haraka matin mondo gicho dhi chung mbele. Kose chung mbele to ni warito do kato gino oktimre. It is important ni jogo mane ochiel magina kendo jogo manonegi mondo luongi mondo winj wachgi to kose winj wachgi to gibed compensated. To compensation ni anaparo ni for the first time it is a good idea. It is a good idea in the sense ni naneno 2007-2008 kane ji obedo compensated anti nane tiyo Ruiru joluo mang'eny nodok dala. Kane gidok dala jok manobedo compensated nok gin joluo. Neki no kuche
ne gin Kalenjin gi jomoko to joluo no kobedo compensated, Auntie no kobedo compensated, and her light was shattered. To nigi they kept on going. I hope ni gini kata odhi mane do ni obro wuok maber mondo jogo ma genuinely ne obed affected gi gimiluongo ni Gen Z strike ni jogi ibro chul, ok ni ibro chul ng'ato to jok manowinjore ochul ok nyal chulo. Adwa mana wacho ni President Ruto pod nigi nafas. Aneno kotimo tich maber education, aneno ka fees odwok piny mar university, kanyo nitie ywak kabisa, mana diera. To en gi nafas, to nafas mowinjore obed go ni kik ong'i jotelo ahinya, ong'i jopiny. To jogo ne mosebedo ka kwelo kendo miwacho ni magi ni jomibadhi, jok mawacho ni wan obro go ng'ane lisasi, jok mating'o pesa mang'eny to ji neno to pesa ni wuok kanye, dipo ni en pesa moolo ni kose nade, jogi oket thenge matin dipo konwang'o nafas mar ariyo. Erokamano ahinya Mike.